Pakruth nikwara mugiro kamane nyakum ketera mugi TV kaune wang sae chenro mara ngich welo kamon kelo ni weche mosebedo katimore pacho kama nyien to antiere ka gi Belinda Phillips nyargi makala kaka jaloko marwa bang'e obro go mbaka gi mheshimiwa Jared Okelo men jaod bura manyando mano saa 3 e buch jopiny wadhi go kode mbaka e twak makind ODM gi UDA ni gichano ni koro gidhi go mbaka en ang'o ma gidhi kete mbele jo UDA kaka agenda kaso bende gino nobro winjo maling'ling manotimore e romo mane gin godo nyoro. Dwaro winjo pachiari 3:00 e kaka inyalo yudo an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. Kwethlinda mwananchi onyiero report manyo gole wikete tim agenda par mane oketie kogno e kind ODM gi UDA. We are looking forward to do 2 by-elections at 54 million, and as you're going to see, Honorable Chair and members, there is a new by-election that is also coming up. We're going to give you an indication of how much we will require. IBC okoni gidwaro $50,000,000 ne timo yiero madunde kar chungo od bura ma Emuru Adekir bang' tho mar Yohana Ng'eno. At around 5:15 in the morning, I had commotion here downstairs, and immediately I dressed up and came down, only to find that the place had been completely vandalized. Obilano nomonj manyo time magawa mar Fairways mani Kisumo kama jonjore nyokwalo kendo ketho mwandu. Ngero kamano duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IBC okoni koro gidwaro maromo $59.38 ne timo yiero madundo e kar chung' od bura ma Emuru Adekir kama yande jodak makuro nowito jaod bura margi Yohana Ng'eno. Mana kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, IBC bendo lero ni gidwaro $4.9 mar tieko gope mothung'ogi. Nyim komiti od bura mamalo marango weche mag chike kod ratiro mocho e kom kod jaod bura mar Riedo Tiende Amollo kod nyawadgi George Murugara Matharaka ka maduol mochung' ne tayo yiero pacho ka IBC okoni gidwaro maromo $59.38 mar tayo yiero madundo e kar chung' od bura ma Emuru Adekir. Bang' Yohana Ng'eno wito ngimane masira mar apaya. We are looking forward to do 2 by-elections at 54 million, and as you're going to see, Honorable Chair and members, there is a new by-election that is also coming up. We lost our honorable member, and may his soul rest in eternal peace. IBC mane ochwalo budget mar gima gilieko ne komiti od bura mar chike kod ratiro okoni gidwaro maromo $4.9 mondo gitiek chulo gope masani anokorgi matamre gi nono. The total pending bill as of January, which is the latest we have been able to do, January 19th, 2026, amounted to 4.9 billion. Of this, legal fee is 4.2 billion, while goods and services is 713. As regards the pending bills, there is no request being made in this supplementary? We have, Chair. What have you made as supplementary? Page 9, bills that number to 4. assist in securing additional budgetary. Where would the funds come from? IBC bende olero ni budget no omedgi maromo $887.9 ma idhi tigodo yore kaka chulo aheri mar jatatije mowuok, nyiewo geche manyien ne commissioners madhi muonyo $168,000, kongo apise ma commissioners madhi muonyo $160,000, kongo apise ma commissioners madhi muonyo $120,000, nyiewo gige apisi kaka kombe, mesni kod kabede madhi muonyo $10,000,000, biro kanyakla mar jokanyo kod puonj mag ndikruok ka joluto ombulu madhi kawo $50,000,000, kar goyo lipot kendo nono kaka weche mag IBC dhi nyime madhi kawo $40,000,000, lendo kod ute mag fwambo madhi kawo $100,000,000, yiero madundo kuonde machopo 8 bende otengne maromo $392. I see warfare in the information and propaganda world because some media stations are actually propaganda machines. Misinformation, disinformation, and malinformation. This election will be won on the basis of how well IBC communicates. And media campaigns to enhance
our voter registration at 100 million. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochiwo twak mare moyiedhi e od bura mar kaunti no kama okwedo jogo mosebedo ka wacho ni sirikande en mana mohero owuora. Jafwambo mar Ali Abich lero kaka Gavana Wanga ochiwo twak mare e od bura ka olero gigo mosebedo kotimo. Kar saboro gi nus mar odiechieng', Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne omolo od bura mar kaunti mar chiwo twak mare moyiedhi e wi chal mar kaunti weche mag dongruok mamulo sektas mopogore. E twak mare Gavana Wanga ne omulo chenro mag dongruok mopogore ma okone sirikande osekete maino mar bero ngima jopiny kama oting'o sekta mar pi, bero sekta mar thieth ahinya to osiptal maduong' ma Homa Bay. E kind chenro mag dongruok mamoko kama ne mokalo jogo mosebedo ka wacho ni sirikande en mana mar PR maonge gima dhi e nyime. Honorable Speaker, we are still far from achieving our 1 kilometer target, but we have made progress. And in this financial year and very soon, we are going to be implementing more boreholes and other water projects in our wards. Some of the water projects include the Magunga Community Water Project, Nyambori in West Kamagak, Nyakune in Homa Bay West Ward, Wiga in Homa Bay Central Ward, Ranjira Community Water Project in Kanyamwako Logi, Nyamwala in Kibiri, Kunya in Kindu Bay Town, Nyabola Community Water Project in West Kasipul Ward, Kakatko in East Kamagak Ward, Nyakasera in Gwasi North Ward. Some people have said propaganda that these are just PR. E weche ma konyo oganda kinde mag masira, Gavana Wanga ne okone sirikande oseketo kenge mowinjore mar neno ni kedo kod masiche mabiro apoya, kama ne oyangi ni gedo mar Owenga gi Ngao Ramiriyo kod mano ma Kibuon gidhi tieko mar kedo chuth kod wach oula ma osebedo ka daro jopiny e wuod ma wang' chieng' higa ka higa. Emergency funds were deployed to support livestock vaccination against foot and mouth disease, protecting farmers' livelihoods and strengthening the county's agricultural economy. The county mobilized resources to support flood victims through provision of food and other assistance. And even currently, as we face flooding in the county, we will continue to support the affected families. And we have also looked at long-term measures for preventing flooding by commencing building of dikes along River Miriu, along River Tende, and along River Kibuon. Bende ne otiyo kod thuolo makamano ka okwayo jopiny e kaunti ni mondo obi oyiere kende tielo mar ariyo komno ka okoni chenro mag dongruok mopogore sirikande osedhiro mar keto kaunti ma Homa Bay nyime. Youth are engaged, farmers are producing, markets are expanding, water is reaching homes, women and girls are safe, the vulnerable are protected, children are learning in dignified spaces, efforts are being made to make roads passable. We are building systems and foundations. We are united in purpose. The best days for Homa Bay are ahead of us. We deserve to be re-elected to continue the work of building Homa Bay County. Moko kuom MCS ka otelnegi jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogendo kod jakom UDA e kaunti ma Homa Bay Kennedy Obuya ma bende noyuoro e kinde twak makamano bende golo pachgi. Governor owacho ni wasegero more than 600 ECD classrooms, and it is true. 243 osebedo completed, 160 ni under constructions. Gik ma gavana wacho kawuono gin gik ma kedhi piny e ground tinwang'ogi. Wan wa oversight and wa legislate chike ma onego bed ni konye tich. Motivation ma en go mar tiyo kod sirikal maduong' mamalo kod development partners mamoko. Anyalo mana encourage ni moving forward odhi mbele kotiyo kod sirikal marwa mar William Samoei Ruto mondo kel kony ne jo Homa Bay County. Ne en thuolo makende ma gavana ma Homa Bay County Gladys Wanga otiyo godo kanyiso MCS od bura mar county ma Homa Bay County mokuom chenro mar dongruok mosebedo kotimo sekretariats mopogore e county ma Homa Bay County kaachiel kod okenge modwa keto ma ne chenro mamoko mapok otimo chopo kare kapok ochopo yiero mag 2027. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kweth mar Linda Mwananchi ochayo report mane ogol kod kweth mar Agnes Zani e wi okenge magisegoyo e kete tim weche 10 madito mane jatend piny William Ruto kod ogai machon mar ODM Raila Odinga ne okete kokgi dwe mar 3 higa mar 2025. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler
mar kaka jotelogo ne oloso. En amen mar siasa mapod okwako sirikal mar Manywanda kod kweth mar Linda Mwananchi motelne kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Tinende Linda Mwananchi onyono e Lwala Makwar report mar keto e tim weche 10 madito manyoro ogol ayanga e kar mar KICC. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. This fact became apparent in a most embarrassing manner when attendees led by the Governor Cecily Mbarire openly challenged the President on the contents of the so-called report. Serikal mantieni kuom winjruok maneni kind Raila kod Ruto onge gima osetim. Wamiya achiel wi 10 kuom gigo mane gichikre kuom Raila. Koro waneno ni en wuond maduong' ahinya kendo ji nyaka tang' mondo orang sirikandni kama terogie nikech ka gima ne Raila okete lwete gi Ruto sirikandni ok nyal timo to koro wan jomodong' gi jotelo mantie ok apar ni ginyalo timo gimoro amora. E romo margi e buore Nairobi, Linda Mwananchi owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kuom rem keto e tim weche 10 madito mane okete koke kod ogaye machon mar ODM Raila Odinga. Kalore kod kweth mar Linda Mwananchi, report manyoro ogol en achaya ne jo Kenya kod ogaye machon mar ODM Raila Odinga. If abductions and extrajudicial killings stopped after the signing of the MOU, we would all know because we all live here. If counties have received 450 billion shillings in shareable revenue in the current financial year, we would all know. If indeed Ruto and his government honored their pledge to respect the identity and integrity of political parties, it would be obvious to all of us. Sulwe mag Linda Mwananchi wacho ni kata bang' Ruto kod Raila keto kogie weche 10 madito maonego ket e tim, sirikal mar William Ruto osebedo kadhi nyime kod tuono counties omenda moromo kaachiel gi rocho ratiro mag jopiny mag bago romo mag siasa. Contrary to what William Ruto was telling us yesterday, we have now just processed the budget policy statement. It is talking of 420 billion shillings. Bende giseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom rem kedo gi mibadhi, chugo tijene rowere kaachiel kod donjore kod duond buche mag siasa. E duoko margi ni josiasa mag ODM mosebedo ka wacho mondo giwuog e duond bura mar ODM ka ok ginyal siro lwedo sirikal mar Manywanda, Sifuna kod Gavana Masia James Orengo otheno ni gidhi dong' e duond bura mar ODM kendo duoko ODM e wang'e. Gik magitimogo gini mondo giwuogi to wan ok wadwaro ni giwuogi, wadwaro ni chama mar Raila obed kaka nochalo gi kite gi gik ma chama ochung'ni, ratiro mag piny kendo kedo ne jopiny gi piny. Mane e chama miluongo ni ODM. To chama manindo gi chama mamoro mwalaro gotelo, mano chama no ok nyal bedo ODM. Ok wanyal wuok matin. En gima wadwa yware mi nyaka chama bed kuom jo members to kendo gitelo mowinjore ma ok jochiem donji. Kweth mar ODM motelne kod jagoro margi Edwin Sifuna onyiero report mane ogol kod komiti mochung'ne keto e tim weche 10 madito mane oketi e kogno e kind ogaye machon mar ODM Mosin Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni en report mandhemdhem kendo ma onge kore kod atache. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokombe mag ODM e sub-counties duto 8 e kaunti ma Migori okwayo kwe e kinde yiero mar jotend ODM e ngas mar kaunti ma bende otisi kaka County Coordinating Committee ma ochan e kaunti ma Migori tarik 13 mar dweni ka bende ginyiso ikruok makare ne motelo ne yiero ni. Juma miwalero. Maotelo ne yiero mar jotend ODM e ngasno mar kaunti ma bende ong'ere kaka County Coordinating Committee ma ochan tich abich mar jumani e kaunti ma Migori, ikruok mopogore opogore dhi nyime e kaunti ma Migori. E kinde romo mar jokombe mag ODM e sub-counties 8 e kaunti ma Migori, romo ne ochwo e kom kod jakom mar ODM e sub-county Mirongo Max Lorina, jokombe mag ODM ne wane giseketo ikruok malong'o. Kombe gi ema dhi kelo delegates ma kowuok e constituencies. Koro maduong' ni wasego mbaka
kendo wakwayo jo Migori ni tarik 13 dwe mar tich abich mwabro timo yiero. En short notice to wan gi geno ni jo Migori jomolony. Ile ambayo hiyo bodi ambayo inaenda kusimamia uchaguzi, tuna imani kwamba itafanya mambo mazuri bila upendeleo. Mambo yiero ma oriere tir, yiero maonge ywak, yiero maonge weche moko. Orina wachne giikore mar jotend ODM e ngas mar county ka gitiyo kod yor luto ombulu kata winjruok. According to election board, njia ya uchaguzi itakuwa mbili. Moja, tukielewana kama chama ama kama delegate tunaweza fanya consensus, na njia ingine pia iko ya kura. Ballot itakuwa kama tuwezi lewana kama delegates kutoka constituencies 8. Jipanga vilivyo, tumejipanga kabisa na tumeambia delegates wetu wote kwamba uchaguzi iko Ijumaa tarehe 13. Jokanyogi mag ODM wacho ni gidhi yiero jogo mosechung' motegno kod ODM e kinde duto. Ng'iyo sana kabisa e joma dhi yiero gin jok ma osebedo ka obedo mwaminifu ne chamani e kinde duto nyaka ne chake nyaka koro sani higni 20. Wang'eyo, wambe wang'ere iye ka jok mosebedo ka wuotho kodwa ma kata tek kata yom to gin gi party. Mondo ayier jogo mosetiyo ne chama higni mang'eny, jalo moriere gi chama tir, mok madhi koni gi koni. Sana wagombo ni Migori County mondo obed gi kwe sana sama wadhi yiero ni. Nyo neno counties moko ka jotime yiero, Omabey nyotime ka kwe nyo nitie onge joma nyogore. Kwe ne madwaro Migori County wambendwa wajoma lony, wakete lony wano mondo jopiny one. Kwayo mag jokanyogi mag ODM ni koro jogo madhi gombulu odhi ogoye yono mar kwe kabende gisingo charita kwe ko idhi ket makare. Omba uchaguzi uwe wa amani. Hatungependa fujo, watu kuja kupigwa na miti hapa, ama wanasiasa kuja kupiga watu wapiga kura hapa na wakora. Kwa hiyo tuna imani kwamba uchaguzi utakuwa na amani. Watim yiero gi kwe kendo watime gi lony gi nyadhi ahinya mondo wanyis lony mar jo Migori, mondo wayier leaders mabro telonwa. Tunapenda kuchagua wale viongozi ambao tuko na imani nao, wale ambapo pia wamesimama na chama na ni wanachama kamili, sio wale wako na dukuduku. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mar aluora lokruok mar chal kor lwasi kod bunge Dr. Deborah Baraza oyango ni ok gichan ng'ado yien moro amora e bungu ma Karura e buore Nairobi ka osebedo ka landore. Baraza ne loso e kinde romo manokelo kanyakla jolony e lokruok mar chal mar kor lwasi e boma ma Nairobi kama oyange lony manyasani ma idhi tigo de fwenyo kembe malilo aluora. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Bang' ndalo matin bang' twak neno e mbui e wi mane olandore ni piny owacho chano ng'ado yien heka 3 e bungu ma Karura manie buore Nairobi, lo ma ichano tigo e pidho kothe yien. Jatend migao mar aluora Dr. Deborah Baraza owuok mar lero ni heka 3 go osebed ka itiyogo e pith mar kothe kuom higni 30 kendo ok en gima chakore sani. Kamanyien en ni lobno iloso e rang'iny mamalo. We are rehabilitating and renovating this Karura nursery that has been there for more than 30 years, started by the Tree Biotechnology Program Trust. We are not clearing any trees, we are not falling any trees, but we are having renovation and rehabilitation of a tree nursery that has been there for more than 30 years. And these 3 acres will be used to propagate 2 million seedlings. Baraza iloso e kinde romo ma okelo kanyakla pisas mag aluora kod lokruok mar chal kor lwasi kama ne oyangi e lony manyasani ma idhi chak tigo e luwo ndach kembe marocho aluora e yor muya marach, pi ma ochido kod koko kokalo kuom yor lony manyasani ma oketa yanga odiochieng' makawuono. We are going to have the main control room at NEMA headquarters where we shall set up the screens and the gadgets to receive data from the field directory on real time, and we'll have people monitoring
and analyzing that data and advising the authority on issues of emissions both for air, water quality and noise. Kaluwore kod Dr. Barasa, lony makama dhi konyo e dino ne kembe ma osebedo ka rocho ler mar alwora kendo nyayo tuoche kokalo kuom iro mochido, koko kod pi ma ochido ma kembe go golo ahinya to e bombe. Way of monitoring and especially having real-time data on who is polluting the air, sound pollution, etc. But we are happy that now we can be able to conduct monitoring and ensure that when anything occurs above the threshold that is recommended internationally, interventions are taken into place and corrective measures are put in place to ensure that Kenyans are safe, our environment is safe, and biodiversity are safe. Barasa okwayo jo Kenya mondo riw lwedo e pidho yien e pacho ka mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Achich moro ma japiny China ochwale nyim doho ma Jomo Kenyatta International Airport tok kano make kotemo chwalo nyoso China. Zhang Kekun ne omaki tok apedha mar ndalo 5 mane otim kod jotim nonro mag Kenya Wildlife Service wacho ni en achich ma itudo kod kweth njore matudore e piny mangima. Jotim nonro ne yango ni achich no ne oketo nyoso gi e chupni mag kano mag keno bang'e oumogi kod otas kapok omake. Gimedo wacho ni dwe mar 4 higa mokalo ne omaki ja Belgium 2, ja Vietnam 1 kod ja Kenya 1 katemo chwalo nyoso 5,000 China. Personal luggage was searched, and within that luggage there was found 1,948 garden ants, 1,948 garden ants. Yes. How were these packed? It doesn't say there. Yes, Your Honor. They were packed in specialized test tubes. We have mentioned this in our notice of motion. They were packed in small specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. In view of this, I find it fit to grant the prayer sought. Therefore, I grant prayers 1 and 2. The respondent will be detained at Langata Police Station for 5 days. Okay, you stay for 5 days. 5 days and then you come back. And for the forensic exploitation of the iPhone and the MacBook. Mention will take place on the 17th of March to confirm compliance. Maswadhi yumoro machuo kudok bang' daka matin taneno kuse orote maru ka nira wachon Ramogi TV en wach marach mar wich kuot ahinya ka jotend Kenya Kwanza dondore gi jo media kar mondo gilos nwa ngima obed mayot. Maendi Fred Osuru ka nitie Dandora Phase 2 duto wacho ni mos na jo Dandora te. Erokamano. Ramogi TV Trevor Imore, an Benta Charles kan Karen aneno weche mag ng'ich welo mos kendo amor ka kukelo nwagi. Mos na nyamera Emily Olang ka en Utajo Mbita. Ramogi TV chopuno maler seme korwenje hayo maber odhine Wilfrida Rindo mar Oyude mbaye kwacho ni ma Bishop David Mbaye. Erokamano. Ramogi TV Trevor Imore kanyo an kodi maendi Sara Senga nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago. Erokamano ahinya. Achiel wenti kan Ramogi TV ler kabisa kendo waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumo auro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Oron, Governor Nyong'o kod Mama Oron kod Nyong'o maendi John Onyango. From Awiti Foundation CBO, Ramogi TV maendi Ochuka Derek Ochieng kawuok Chemelil Guliago Village. Wan kaka jo Kenya wageno ni higani nyabet maber berie to ngima to osebedo matek nyaka chakre higa mar 2024 wich ok wil godo. Amoso mama na Ruth Ogola Nyakubura ka wan kode gi jo kanisa maduto mag Center of Hope Baptist Church Kopere kotelne gi Reverend Ibrahim Omengo. Erokamano. Chalo machielo bende nitiere ka indi morunwa ote mare. Awinji maber ka Nagoro Kibogo gi min oda Elda Kinyi maendi Obanda Wycliffe. Erokamano ahinya Obanda. Osiepna kani nyakach kanyo. Machielo bende nitiere kani Trevor Mababa Twins mar Onjinyo. En puoch gi pak ne Gavana Wanga kuom tich maber mosebedo kotimo ne jo Homa Bay nikech Homa Bay sani chalo city. Jopiny nyaka koro bed motang' kod koth mapek makoro chwe pacho kaendi kik wayor pi ka koth chwe. Mos ne Ochieng Machacha, Pascal Oranga, Ochieng Riako, Honorable Pio Wandai kod Honorable Caroline
owidhi. Bas oduogo bang' dakika moko matin wadhi yueyo to wamoso ji te mabugi nam nurwakwa maber e ngeso. Mano bugi nam kani dala manyakach. Udogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Kaw thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikaw in iwuon e kambi maro mar Royal Mabati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete manyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikaw in iwuon tibo kungo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete manyiew kodwa e busi chariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjukira Jeff en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Jodak mag gweng' ma Kipsitet e kaunti ma Kericho ywak ne sirikal mondo losnegi olalo ma Kipsitet ma sani keto ngimagi kama rach. Maendi bang' masira mar tho mar nyathi ma jagrade mar 3 mane otho e pi kokale masira mar apaya e darajano. Nyathino ma nyinge Kiprono kendo en jahigni 9 iyango ni ne olware kar darajano bang' ka japiko mane en wuon mare oting'e kendo giyudo masira momiyo olware e aora mopong'. Wuon mare to noreso ngimane e masirano ka wuode no to pi notero maduogo yud mana ringre bang'e. Wakati walivuka pia mimi nikasema wacha nivuke. Kwa bahati mbaya nikaenda the wrong side, nikaanguka kwa bridge, mtoto akaanguka na akaingia ndani ya bridge. So nikatoka mbio nikajaribu kwenda kutafuta mtoto. Tukao na wenzetu ambao walikuwa hapo. Wakatusaidia kuretrieve mtoto, tukamchukua mbio tukamkimbiza hospitalini. Asubuhi nilikuwa naambia watoto msipitie kwa hiyo mtoni sababu maji ilikuwa imejaa, nikamwambia wapitie njia ya juu. Sasa wakati niliposikia hiyo nduru nikakimbia mbio, tukakimbia, kila mtu alikuwa anakimbia tukipika nduru. Mwaka jana tulipata kupoteza watu wengine 3. Huyu mtoto ni 4 kufa kwa maji kwa hiyo bridge. Sababu hii ni barabara ya national government ya Kera. Ningependa kuuliza Davis Chirchir ambaye ni waziri wa barabara, ikiwezekana afike pale Kipsitet yaangalie ile shida wananchi wanapitia.
Kwa kanyo ni kuyo pod okwako gwenge masipala mayudore Webuye tok ji ochiko e kind ji 15 mane oyudo masira mar apaya manotimore Malaha yangore ni wuok e gweng'no. Familia go onyiso lit margi ka gidwaro ni sirikal mondo okonygi e kindegi nikech ng'enygi yuto margi pod ni piny. Ojwang' Barcelona miwa ler. Jogweng' masipala mayudore Malaha pod yuago wedegi. Mae biro ka en ndalo achiel nyaka nyo ji 15 tho e masira mar apaya manyo otimore Webuye chieng' tich ariyo. E kind ji 15 mane owito ngimagi, ji 9 wuok e gweng'ni ka ji 6 e kindgi wuok e familia achiel. Jadolo David Kimisu, ma en jahiga 70, ne owito nyithinde 6 e masirani mane otimore otieno mane piny orugo tich ariyo. Kaluwore kod anyuola, giwacho ni wuodgi ma iluongo ni Griffins Findua, ma jahiga 23, emane oyudo masira mar apiko mokwongo seche mane okalo apaya kapok owetege mane odhi konye yudo masira tok trela mane olalo brek nyonogi. Ndugu yangu alikuwa huko ndani pamoja na mke wake. Ndugu yangu ameenda, bibi yake kwa hospitali amevunjika mkono. Na kwa familia hii tumepoteza watu wengi. Lori ilitoka Kitale ikawa imepoteza mwelekeo na ikawapata kando ya barabara. Sasa dereva ninashuku ya kwamba hakutaka kupitia yule maiti. Alijaribu kuepa apite kando ya maiti na bahati mbaya akapata wale waliokuja kushuhudia. Kopogore kod ji 6 maya e familia achielgi, jogweng' chano chenro mar iko ji 3 mamoko mane otho e masirani. Na kwa familia hii tumepoteza watu wengi. Sisi kama familia hatuwezi. Tunaomba serikali iingilie katikati na itusaidie. Ji 16 manyo otonye masirani dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Webuye seche ma ikruok mar iko koro osechakore. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Wadhi yumo machuo kudo banda kama tinda no ote maru ombija ni malongo kan nyakach sango pie mosechako sandawa Musa inya wabro chako wabro ng'iyo gimonyalo konyo kanyendo mama tino chieng' ke wuok Rweya an Ramogi TV makare Musna Karan Joshua Chola Bishop Charles Mayoga kod jo Israel siye ko chieng' kotel ni gi japuonj siye ko chieng' kod yura mama Leon na ndi Martino chieng' Marweya Trevor ma Chris Maralego Siaya penjo mara en ni onyoso no en mane koso machalo ng'wen ngono maritiro China chande obro lero nwachno ma Steven Obura kawuok Mombasa Ramogi TV ler ndi amoso jaoda Eunice Adhiambo kani Kano ero kamana na George Mboke wacho ni onyoso ojiemo ne jo Kenya ne jo Kenya na dondruok manade ni haya Ramogi TV Trevor Imure ma Melvin kan Nairobi akwayo ni mondo James Rabala akwanya gi namba da ni mano wuoyo e 111 abro wacho ne wachno bas odogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel.
ongeza mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 413 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kane jogo manie sekta mar limbe Mombasa koni gimor gi chenro mar piem mar nyamburko mar Safari Rally machakore Naivasha odiochieng' makiny bang' yudo moko kuom welo mawuok e pinje mag libamba mageto yuoro e piemno. Gikoni giyudo kwan atamalo maduong' mar welo mawuok e piny libamba ma Uganda ma gikoni osegoyo tach ka dho wadh nam chumbi e thuolo mar ndalo 4 mokalo ka giikore ne yuoro e piemno. Maendi gikoni en achiel kuom chenro ma gijiwo e kind pinje Afrika mar neno ni gimedo yudo welo to chutho e kinde ma lweny omuoch e pinje mamoko mag wasunge mathoro timo limbe e pacho kae. We've been to Diani Beach, we've been to Nyari, we've seen the coral reefs, we've tasted the prawns and the shrimps, we've had very nice daylight activities and nightlight activities. It's a place to be. For every Ugandan out there who wants to take a break and have fun at the same time, think about Mombasa. They have been here from the 7th of March. They traveled by SGR just to come and have fun here in Kenya Coast. They've sampled a lot of products that we offer in the tourism industry, and we look forward to hosting many more. This week, there are about 26 who travel by train, and they've been around, and they'll leave tonight for Naivasha. We're not competing as destinations. The product, the heads of states have set the pace. They have set the East Africa Cooperation. So these programs are actually geared towards economic liberation and growth. As in Uganda, we don't compete. You complement each other, and that's why to us it is one circuit from Uganda to Kenya, just one circuit of tourism, and that is why a tourist who comes to Kenya, spends some few days, goes to Uganda. We must complement each other. Ochak mana gi kanyo ni ikruok mogik mar tuke mag higa ni mar WRC Safari Rally machakre odiochieng' makiny e boma ma Naivasha ne odhi nyime kendo gik moko duto oseket kare mar neno ni piem mar geche notimore kaluwore kod chan makare. E tuke ma higa ni geche 47 ochan mar yuoro tukego kendo welo mokalo 10,000 mawuok e pinje maoko ogen mar chopo e tukego. Arita bende oket makare ka obila 1,000 kod 600 oseor mar keto arita e tukego.
In Kenya chan mar bago tuke mag golf mar joma tindo All Africa Junior Championships maigani ma itugi chakre tarik 23 nyaka tarik 26 dwe ni alap matuke golf ma Windsor Country Club. Piem machalo kama endi no yao ayanga kod jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi e nyasi mar tim madhi fuayo Bendech Kenya e tuke go. Bende ne oland ni lela kawuono. Timno otingo Junaid Manji, Sevi Soni, Yuvrav Rajput kod Mwathi Gisheru korka jowuoyi ka korka nyiri to tingo Belinda Wanjiru, Kanana Mudhomi kod Bianca Ngechu. Yes, can join them. It's the cameraman. But more importantly, this is important for us because it shows and helps us by giving us a chance to test the programs that we've had in the country by hosting a big event. So the first question is, do we have the structural preparedness for this event? And secondly, do we have a team that can compete and win at this event? So the AHITC is more than a tournament. Since its inception in the year 2008, it has served as a launching pad for numerous African professional golfers who have achieved success at the collegiate and professional levels internationally. We have challenges, and because of the help that we get from the government, we are able to confidently deliver this sport called golf. And as you heard the other day when the president gave a directive that we make sure that we have golf in the curriculum, our boss here has reminded us of that requirement. Round mar 16 mar tuke mag adhula mag UEFA Championships League dhi nyime otieno ma kawuono ka tuke ang'wen idhi tugi